Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo ma kaunti ma Kisumu kawuono nochakore gi sub counties nyaka chuny boma no. Rakruok e kind obila kod jong'anyo noweyo oganda moko kod hinyruok mopogore ka peini moko bende chuny boma no bende ne odin. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. Kata biro jatend obila ma pachoka, Jafeth Koome ne ogolo andika odiochieng' manyoro makwedo wach ng'anyo ma kawuono. Ng'anyo e kaunti ma Kisumu ne odhi nyime ka ochakore mandhem kendo chungo chenro mag wuoth kod ohala. Obila magarita ne ool kanyoyo mopogore kod ng'anyo ma juma mokalo ka gikichore e akek yore madonjo e chuny boma ma Kisumu mar jiwo arita. Kaka seche ne medo sudo, e kaka ng'anyo ne murore mos, jo ng'anyo ne oyawne gi pap kod rowere adek mane otiyo taulo e nungogi ka gi ng'anyo mamuol gi andika mayogo pek mar ngima. Apoya nono, to ng'anyo no tedore kochakore kod kondele, kuma ng'wej lawruok, maket kod mar le ne uneno e kind obila gi jopiny. Alwora ma Jua Kali, liet mar ng'anyo ne okalo ondamo kuma obila kod jo ng'anyo ne rakore e wi wadgi maonge kata muonyo olaw. Rakruok ma Jua Kali ne ochuo nduoko ma ochwe weyo ka dukni malwora no ne omako mach. Masira mar majno ne ochuno jo ng'anyo kaachiel kod obila mondo koro obol piny wach rakruok kendo giti kanyakla mar simo majno mondo gires mwandu jopiny. Mana kaka ne gisingo, jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu bende nonyiedhore oko mar ng'anyo, chenro ma bende ne ok giyudo yot kod obila. Kane giloso e sach ng'anyono, ne giyango mar dhi nyime kod chenro mar kawo sei mag oganda mar chopo dwach Odinga mar choko sei bilion 15 kendo kwayo jodak ma Kisumu mondo temo bi obedi e thuolo mokwongo e chenro no mar keto kogno. Andamano mwatimo kawuono ok watimne Raila, en kindwa gi Ruto kech iwa. Supermarket onge mar jo Ruto gi mar jowa. Simu mono chopo internet man gibiro mone tumechoka.net kiso ndo website ma tumechoka.net ibiro keto nyingi, tiketo ID mari, tiketo kamigo yombuchi, tigo signature, tikamigo seja kanya to submit. To wakwayo gi muolo makende ni Kisumu ka wadwano be number chilling signature collection. Mimi nimekena signatures. E kaunti ma Siaya, ng'anyo no dhi nyime kotele kod spika mar od bura matin ma kaunti no, George Okode, mane okwedo wach mar obila rocho weche ng'anyo makono. To the IG saying that this meeting is illegal. We are here to confirm to you that the people of Kenya gave upon themselves the right to picket, and that's why we are picketing today. Komachilo e kaunti ma Homa Bay, ng'anyo ne ochakore saa 3 okinyi kendo ng'iko weche wuoth kod ohala. Ng'anyo makamano bende ne odhi nyime e alwora ma Kendu ka otele kod jaod bura makono Adipo Okuome kod nyawadgi marangwe Lilian Gogo ma bende ne yalo injili mar wach choko sei. Gigi odhi malo makato koro ngima bedo ma impossible. To sama koro wantieni to nendo chundo kama koro kwanyal. Mane momi wacho ni punda mechoka nikech ok onyal ting'o msigo. Aneno ka ng'anyo ni kawuono kana ng'iyo wang' mbui. Ng'anyo ni nomako piny mangima. Rangwe waka uol koso kuo. Jopinyo. Wakwau. Wanturu waka. Wang'eyo Raila Amolo Odinga. E seche ma weche ohala, wuoth, thieth kod kata mana somo ne ochung' kaluwore kod ng'anyo ma kawuono e counties ma Kaluo, moko kuom oganda mane yudo hinyruok e ng'anyo ma kamano koro medo dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore. Millicent Adhiambo,
Ramogi TV. Chenro mag wuodh loche mating'o osike